One mondo, what mondo introduce the indigenous tree species madhano nyalo timore nade pidho indigenous tree species gi wanyalo tiyo kodgi kaka yath gikelo yath wan gi yedhe machalo kaka sogo maida wan gi yedhe machalo kaka abaki wan gi olemo bende mopogore opogore machon matinde gitimore nade gitemo ka gima gilal koro watemo mondo waland ne jopur mondo gi diversify mondo go into planting yiende ma tinde get extinct ng'eny jogewa ong'iyo gi pidho exotic tree species machalo kaka grevillea, eucalyptus kata oleyo miluongo ni casuarina. Twadwa mondo wadonje into other high value tree species mondo gipidhi alwora ma Kisumu County. To Julius kang'adi matini wacho ni sani koro jopur onego bed ni loko kit yiende magipidho. Loko kit yiende mipidho gi sani biro konyo e yo machalo nade. To ponono kit yiende miwacho ni onego bed ni loko mipidhogo. Nyalo bedo ni giti kuom thuolo maromo nade mar mondo mi ponono ochak ne ber margi mapiyo piyo Julius. Erokamano. Nawacho ni yen mane onego bene gipidho yiende miluongo ni agroforestry species gi Kiingereza nawacho ni a working tree for a working farmer. That is yen matiyo ne japur matiyo. Yen japur sani wawuoyo about poverty, wawuoyo about our livelihood. To poverty inyalo yudo kopo itimre nade. Ikaw maembe ni mipidho cha, avocado mipidho cha titere chiro tipidho. Maembe gi kipidho gi mobedo especially this high value maembe or avocado kata machungo mopidho gi gibo kawo ndalo machok manok mondo ginyag kata iteri yango e chiro. King'iyo places like Makueni gin gi factory mag maembe to e Nyanza ka wan gi factory achiel mantie kamoro ni Ramba en Ramba nitiere yo Uyoma. To factory gima wakoso kanyo en the product mitere factory mondo olos go gik machalo kaka juice kata canning to koro raw material wayudo kuom wakulima gik machalo kaka avocado sani kidhi piny Ukuyuni kucha gitemo export they are getting much money giyudo high value from the avocados magipidho especially sani kaka wapidho avocado miluongo ni hash. Wan kod gi mang'eny nasari mo encourage jopur around the lake region mondo bi mondo kaw olemo mopogore opogore mondo gipidhi. We are talking about poverty. Poverty ok ni irito mondo pesa bini nyaka ipidh gimoro eka timre nade. Eka inyalo dhi use bang'e to chieng' ni use ni wach nayudo gini kuom uso yien. Apart from fruit trees wan gi commercial tree farming inyalo pidho yiende ma after awach ni higni 5 kata 6 kanyo inyalo uso yiende go kato you some money. So it's not a question of ni ling ni waunga gi pesa en mana ni wan gi puothe to gimwa kete puothe makoro onge koro mage puonjruok maber ka wanyiso jopur ni watemru matek mondo wa utilize puothe ma wan go matindo gi mondo wapidh. Chon yiende no pidhe bunge to tinde wakelo yien mondo pidh e puothe matindo gi. Kamo matin inyalo pidho avocado, inyalo pidho yiende wan gi yiende moko makendo watiyo kodgi kaka yath. Kaka yien machalo kaka sogo maida, wan gi yiende machalo kaka baki, wan gi moko machalo kaka prunas. Mage gin yiende ma kopo ni tuo, ok ochuno ni nyaka idhi ir daktari, ing'e mana from the traditional illness ikaw mana ite moko irego kata itimre nade. Timuonyo. Ilero kanyo makare ahinya. Julius ilero kanyo makare ahinya to kapod wadhi mbele kod twak mara pod antiere kae kod Professor Bernard bende ka intiere county ma Kilifi. Professor inyiso ni odiochieng' manyoro uwuok oko ma upidho yiende go ma iluong kanyo ni mangroves. Inyalo mana nyiso ni in kaka japuonj mar weche mag alwora ang'o momiyo kit yien makamano uneno ni ber pidho odiochieng' manyoro ma bende neno odiochieng' ma bende jo Kenya duto no jiw owuog oko opidh yien ka rombgi. Professor Erokamano. Yien mar mangroves en yien mar special ahinya. Opogore gi yiende mamoko gi nikech en yien manyalo dongo e kama lowo motimo chumbi kata dho nam. Kaka ung'eyo dho nam mar chumbi ni hali mar chumbi ni malo miyo yien moro amora machalo kaka yiende ma kawaida machalo eucalyptus, machalo cypress, machalo pine ok nyal donge. Kono nitie yien mar mangrove en yien ma special madongo kanyo nitie okawo chumbi topogo okete e tok ite to bang'e to liwang'. Koro en yien ma special kendo en yien motegno koka gedo. To gima duong' maneno gombo wacho ni pidho yien
oken gimowinjore tibed odiochieng' achiel. Sani wan gi concept mar waluongo gi kisungu ni growing aparo ni dholuo hie ema luonge ni dongo yien. Pidho to nyalo pidho to kiwuok ok iritgi kaka nyopidhgi mang'eny no to ibiro yudo ka matin ema wuok. Koro wan gi gima waluongo no kisungu ni survival rate. Kipidho yien 100 to inyalo yudo ni only kitito maber to 80 kuomgi ema biro bedo, 20 nyaka lal. Onge yien minyalo pidhi mawuok te. Koro emamiyo sani wakwayo ne joma pidho yien kik upidh apidha yien kisepidho tiwuok, ipidho yien tibedo gi chenro mar rite mar ng'iyo ni odak kendo dongo. Ochalo yien en gima dongo machalo nyathi kinyuolo to nyaka iriti. Yien bende kipidho to nyaka iriti ming'iye mobed maber mino nobedie mana kamano. Iwacho kanyo makare ahinya. To kopogore kod yiendego mag mangroves, iwacho kanyo ni kadho gwenge manitiere kadho wath nam chumbi, gin gwengego mabende nitiere lo margi en lo manitiere kod chumbi mang'eny. Nyaka sani koro ijiwo jopiny mar mondo mi ponono kata kupitho to upidh kata yiende mag olemo. Kinyalo mana ng'isowa ni bende olemo kata olemo kaka mage maponono nyalo timo maber e lo mane kata e lo mar chumbi kumoro amora kata kadho wath nam chumbi go ponono gin olembe kaka mage manyalo bedo ka chiek maber kata nyak maber e gwengego makadho wath nam chumbi, Profesa? Olemo coastal area kun ma koro wadake machalo kadho nam chumbi ka ber kabisa gi yien nikech temperatures liet ni malo. Koro kiyudo kibiro kaka Mombasa, kibiro Kilifi, kibiro Lamu, kibiro Malindi, iyudo ka king'ama dhano to dendi golo luya mang'eny. Mano nyiso ni humidity kiwango mar pi mane yamo bende ni malo. Magi ber, mano condition maber ga kabisa gi olembe kod yien duto. Ema miyo uyudo ni olembe mang'eny ayo kwani kata obedo ni giusebedo nguvu matin ni ok ipidho olembe, to olemo moro amora mipidho yo koni nyalo dhi maber maloyo kipidho yo dala. Mar ariyo, liet mamalo mane dho nam chumbi kaeni ber gi dongo mar yien. Kopo ni pidho yien dala kanyo to pidho yien koni, bang' higni 2 ibiro yudo ka yien mapidho e buch nam chumbi ni mabor osedongo maduong' maloyo mipidho dala kuma bet ng'ich matin. Koro olembe duto te mantie machungwa, maembe, avocado, citrus mopogore opogore dongo duto te kendo gitimo maber. En mana ni pidhe ma nyaka pidhgi mabor matin gi dho wath nam chumbi nikech dho wath to timo chumbi mang'eny ma thoth olembe ok nyal dongo. To kipidhogi sei kigologi bang' mabor matin machalo kaka ondam 100 e dho nam to gitiyo atiya kendo gidongo maber. Kendo ma bende mosebedo mapato maduong' mar jogo ma jopur mapitho koni e dho pwani koni kidhi kuond machalo kaka Tana River, Pilipini gini iyudo ka maembe nyuol mang'eny malich. Miyo gin gi chenro kendo gin gi uwezo mondo mi giket food streets maber kendo manyalo kelo ne jopiny ohala kod chiemo kadwarore. Victor kaduoke twako kinyi makawuono, iwacho ni nyaka sani nyalo bedo ni omenda mathoth kata milionde notigo odiochieng' manyoro e kinde makoro jo Kenya oriwore kanyakla mar mondo mi opidh yien odiochieng' manyoro. Kata kamani iwacho ni ne ber ka imiyo rawere tieng' mar mondo mi orit yien koro nosepidhi. Winjo Kilifi kocha Profesa nyiso ni ne gipidho mangrove. Kisumu Julius nyiso ni onego bed ni koro jopur ng'iyo kaka ginyalo pidho olemo mar mondo mi okelnegi yuto margi mapile ka pile ka olemo osedongo makare. Yien gi onego bed ni rito gi e yo machalo nade? Nairobi ka bed ni wacho ni upidho olemo mathoth odiochieng' manyoro, onego bed ni koro oponono ijiwo rowere mar mondo mi orit yien gi e yo machalo nade? Joyce kawacho ni rowere to wuok oko. Ji nopidho yien adier gi chuny gi te moko kwa kata siling. Tiyudo ka kidhi e pinje moko kaka Kongo opidho olemo mane bath ndara kama, ma ndalo ma olemo chiek olemo lwara piny kama. Mane lek mana gombo kata no bede Kenya waka. Omiyo no pidho gi e town ka police station gi mondo igni moko mabiro igni 5 gine gi olemo bodongo maber kabisa. Tiyudo ka sirikal owacho mana ni entry growing day mana odiochieng' mipidhe yien kende.
to yudo ka yien oken mana kunyo gigo ibur gigo picha cha kende. Tido ka budget moketne yien nyoro yien achiel ma kata kero pidho yudo ka budget ne en karibu $2,000,000 nikech cost mara kero wuogo ka madhi pidho go yien makweni to yudo ka to yien ibo we kanyo maonge ng'ama luwo bang'e to pesa ni inyami county commissioners market kalure gi chief gi jodongo mag gweng' tiketo vijende moko marito yiende gi nikech wan morwa en ni wapidho yien kata milion mokapar to odwa neno gi igni 10 mabiro to yiende be ma akwayo jothurwa watamre uru pidho yiende moko ma exotic gi to mano bende makela e penjo moro nikech aneno kata ka joneno magwa moko maneno okinyi makawuono moko kuom gi wacho ni donge ne wasepidho yien warit gi yo machalo nade matiende ni jomoko para ni yien kiselute bur kacha to tije rumo gi kanyo bende tije rumo gi kanya diera in kaka jaked ne alwora koso nego bed ni ing'iye yo machalo nade mondo kiko tho odonge yo makare onego bed ni yien iolo ne pi gokinyi gi godhiambo to inya chiele ka yudo ka jo pidho dieko pidho ang'o gini machamo yiende moko koro nitie diameter miketo ne asto inya chiele gi yiende moko kama mondo olemo moro chiayo moro kik kethe mondo dongi tiolo ne pi maber tiketo koro inya ng'iye ga gwen be kik kethe Ai, we wadhi ane ir Julius kapok wakao yuyo wa mokwongo okinyi makawuono wantiere kae kod dakika bicha kapok wadhi yuyo mar okinyi makawuono. Julius, iwacho ni nyaka sani koro ijiwo jopur ahinya nyato mago mayudore e gwengego mag alwora mar Nyanza mar mondo mi nyaka sani koro ging'iane kaka ginyalo pidho olemo. Gino mabendi iwacho kanyo ni en agroforestry mano kit pidho yiene manyasani manyalo konyogi e kinde mabiro mbele kata ka yiende go koro sedongo e yo makare kata kamano e kinde makoro uuso kata yiende makamagi ne jopur bende ung'iyo kit lo magidhi pidho gie kata ponono utiego gi ewi ni lobni biro kata yien ni biro dongo makare e kit lo machalo kamae ma ok kamae. Julius, erokamano ipenjo penjo maber ahinya kaka watiyo kaka nawacho ni wan joka Kenoa watiyo gi a lot of groups matindo bedo formed within the lake region like anyalo mention achiel wan gi group momiluongo ni game farmers wan gi lake region farmers wan gi moro be ken miluongo ni ledco kata wan gi miluongo ni girwa koro grupe gi te watimo networking to we normally share things online and I normally make a physical visit to most of these farmers gi kama online tabi e puothi mang'is ni kedwa pidho maembe kuny bur fut maromo kama pidhe kama timne protection make sure ni diel kata obed dhiang' kik timre nade kik cham ite nono to ipidho to nawacho gi goro ni a working tree for a working farmer yien matiyo ne japur matiyo kaka professor nowacho nyaka iriti yien ne ok ipidhe tiwaya kanyo ni dhi e town idok e town ipidhe tichiele to imiye manyiwa imiye chiemo ndalo ma maembe chiegni loth cha ng'eny gi jotimre nade kodhi no ndalo ma wuon tiere to gilwar nitiere hormones moko ma nyaka timre nade imede mondo kik olwar tuoche moko nitie mabiro bedo ka timre nade mako avocado obed maembe obed machunga koro wamiyo some technical support in terms of information kaka onego ipidh yien ok ipidhe to inyiewo yien tiweye gi kamano nyaka iluongwa ma obi mwa visit the farms watemo some data collection to see the number of avocados mopidhe within Nyanza. Like anyalo wacho ni in Siaya the largest avocado ngato pidho almost 1,000 acres of avocado. The hash avocado is going for export. Here in Kisumu, one gave another farmer in Kibos mopidho almost 3,000. Others opidho ge lakini gipidho gi kalongolongo. Wadamondo kikipidhi yien apar manotin. Pidho at least kipidho lemo pidh mang'eny nikech ibe dwaro market. Sani airport oger na Kisumu ka to idwaro market kama ibitere avocados. Nyocha awuotho yo awendo South Nyanza kata kadhiyo area manya era taneno ka jokisi kata joloya biro gi loche to ginyiewo avocado ma pod numu to gikawo to gitero Nairobi ginyiewo kuome 1,000 kuom gunia achiel mano tin mano iluongo ni exploitation. Koro farmers should not just rush chalo kaka oduma kiki rush and sell that oduma kapod onumu mano onge gima watimo nikech watimo we have a lot of this association mondo wapuonje